Romo mar Twak ewi ohala motenore gi tuk adhula e Afrika ochakore yange pachoka kendo kelo kanyakla jokanyo e sectors mag tuke. Jolony e weche mag tayo tuke riwruoge mopogore opogore kaachiel gi johala mauso weche mag tuke. Kan loso romo ma kamano, jata tije riwruok mar Extreme Sports Hussein Mohamed olero romo ni mar ohala no nyaka kony pinje mag Afrika katiego tuke mantiere kor gwenge ka en gino manyaka mipek mondo gerruok mag tuke oidhi okang' mamalo. Weche mag mibadhi gin moko kuom gigo mathiro dongruok mag tuke pinje Afrika. Jokanyo mantiere sekta mag tuke chwalo kwayo mondo ket chenro mar kedo gi mibadhi, tiyo marach gi apisi kaachiel gero weche mag tuke kochakore kor gwenge. The same standards that we apply to Western FAs must also be applied to African federations. Accountability, transparency, and integrity is the foundation. Unless we address this, it does not matter how much money we put into football. One of the lessons that Brazil can bring to Africa in discussing the evolution of football in Africa is that we have to go beyond passion, have to go beyond amateurism. We have to go beyond it, because otherwise we are not going to overcome the main barriers that football can pose to each one of us who love football.